Moko kuom jodak ma Mukuru kwa Njenga kwayo piny owacho mondo oler makare kuonde moseket tenge ne chenro mar gero ute ma nengogi oyueyo, ka giwacho ni gionge wach maler ma nokoro kelo bagni. Kane giloso e kinde mane gibedo gi aput mar jo alworano, giwacho ni grube moko opondo e bwo chenro mar gero utego mar mondo mi obwoggi. Gimedo ni gisiro chenro mag sirkal kendo ber ka mondo jo sirkal ema mondo mi omigi ler makare e wi kuonde mibiro gerie ute ma nengogi oyueyo mondo ogeng' achudhe manyalo biro dwaro bwogogi e tok chik. Yoyote asifanye nini? Asiogope. Si mnajua Danson Omari 76 na nikuulize wewe umekaa hapa. Hawa macartels wamekuja hapa, tulisema ya kwamba ukiona mwenzako ananyolewa tia yako nini? So sasa sisi hatungenyamaza kule kwa Jenga, na nyinyi hapa mko na shida. Hii shida mko nayo, ninataka kuwaelezea, sio shida kutoka kwa Office of the President. Wale wenye wanajifanya hapa ati na macrown ati wanakuja hapa kuwadanganya ati sasa muhame, sijui mara sepu, sijui mara nini. Msifanye nini? Hakuna kufanya nini? Na kwa Kijaluo tunasema ongeringo. Hakuna nini? Hakuna cha kukimbia. Na wale wenye umekimbia na wakahamisha watu na manyumba zao zimebaki, nyinyi vile mko hapa, ingieni kwa hizo manyumba na msilipe rent. Kuna watu wamejificha under affordable housing kuterrorize wananchi maskini wa Mungu, na anaambia mwenyewe, mwenye anachijua saa hii ataona kwa media, enda uache, tulikupatia kazi, wachana wanavijiji. Kama ni mchumbe unataka kutengeneza barabara, wachana wanavijiji.